Lolwe TV akaw thuolo ni edi mar rwaki e chenro mar duond mine mabende waiko ni Lolwe TV odiochieng' makawuono kama kelo ni chenro ni edi kaka pile nyinga Joyce Oduore. E chenro marwa mar duond mine odiochieng' makawuono wan kod wende studio adamie thuolo mondo mi ofulnu nyinge gi tich motimo ka thuon wach mabende wadwa wuoyo odiochieng' makawuono en jiwo mine e yor yuto. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine inyalo nyisowa nyingi gi tich mitimo gi kama iwuoke. Erokamano ahinya, nyinga iluonga ni Milanya Jacky, atiyo gi migawo miluongo ni Kenya Female Advisory Organization, wadende ni KEFEADO. E KEFEADO kae atiyo as a program officer. Erokamano. Machiegni ahinya Jacky Milanya e chenro mar duond mine odiochieng' makawuono. Ka gima maduong' madwa wuoye kawuono en jiwo mine e yor yuto, yani economic empowerment ne jogo eko ma wakeyni. Maybe nyalo nyisowa ni economic empowerment nieri en ang'o ma onego bed ni joma mine ng'eyo e wi wachno makare. Kwa wuoye e wi economic empowerment, seche mang'eny wasebedo kwa wuoyo to waparo ni economic empowerment nyalo bedo abeda ni miyo moro manobedo piny cha koro wachak ne ohala moro mondo wane kaka onyalo dongore. To seche mang'eny wiwa wil ga ni kata mine matiyo e offices kaka tigers, ng'ama tiyo kaka jatelo, mine matiyo kaka politicians, wiwa wil ga kod gi mang'eny nekech wa feel ni economic empowerment en gimoro matin kuom mine. Koro iyudo ni nitie dongruok moro mok bedi nekech wang'iyo mana sekta moro achiel. Koro kuom wan wawacho ni economic empowerment en gima bor, ten gima lach. Masama wawuoye gi mine, gi jite, en gima oningo bed ni en gima collective, mwaketo ji pamoja to wawacho. Seche moko kata anyalo wacho ni kaka football. Football iyudo ni joma chuo ichulo mang'eny to joma mine ichulo matin. To same ing'iyo joma chuo tiugo 90 minutes e kiwanja ka. Joma mine be tugo 90 minutes. To wate wan gi players 11 e pap kae. But onge ng'ama paro nekech sama ng'eny wang'iyo ni mine watimo mano nekech leisure. Onge ng'ama ng'iyo ni maen career mar mamani. Onge ng'ama ng'iyo ni mae career mar ng'ama nyako ni. Wate wang'iyo ni obro weya mano ok gima obadhowa. Koro nyakwa invest e football mar chuoni. Koro mage gik mwang'iyo. Kwa ng'iyo economic empowerment oningo wang'i e sectors te. Sama ang'iyo ni mama mandiko ma seche moko en secretary officer, achule pesa di. To machule ni onyalo sustain herself. Nekech watemo tieko midhiero mantie piny ni. To ji mang'eny ok ng'e midhiero ni. Ji mang'eny ng'iyo ni ng'ama miyo ni enotimo magi ma kata sama tiyo e yot onge ng'ama ng'iyo ma. Mano wawacho ni unpaid care work. Onge ng'ama ng'iyo ni ng'ama miyo ni samo tiyo e ot ka ochiewo gokinyi. Yudo ni miyo ochiewo sa 11 mondo oik nyithindo, oikre en owuon mondo owuok odhi tich, odhi manyo mondo ang' oduog odhiambo kendo ochak tiyo tije ot manoweyogi. Sechego wan wabedo piny wang'iyo ni mano tije mine. Koro mago be waluongo ni unpaid care work. Wachak wang'iyo ni seche moko mama nigi puodho, opuro e puodho kacha. Kosegolo gige puodho, wanyalo konye nade mondo gigi obed ni bedo processed. Kata ka ne en oduma, wanyalo konye nade mondo odhi kata kuma iteroga oduma mabedo kacha. Koro seche mang'eny wang'iyo ga gik matindo, wang'iyo mama moro ma uso alot cha, wiwa wil gi mama moro mambe otiyo kata e office ng'ato kamoro, kata en gi office but mano ok wang'iyo ni mon nigi competition. Koro onge dongruok moro mwaketo kuom mine. Koro e kinde ma ujiwo mine e yor yuto mieri, mine ma kama endi maybe uyudo gi yo machalo nade mondo mutie gi mondo ong'e ratiro mare mondo ong'e ni kata ka dhi tiyo ne ng'ato ok onego bed notiyo koda marach nikech iyudo kata ni nitiere joma mine moko ma seche moko en yuto mare maybe oyudo kowuok ka luoko ne ji to moluoko ne ji eno tiyudo ni nitiere kaka ichocho ratiro mare. Ere kaka ujiwo joma mine gi mondo ong'e ni kata obedo ni kanye moyuto to ng'ato ok onego bed ni chocho ratiro mare? Ing'eyo ni en gima ber ka ng'ato rocho ratichi, ber kinyalo wuoye mondo kibedo open to ng'ato nyalo wacho ni notimne ng'ama kama to nwafuatilia. But kiling
ing'eni dhi beda beda e chunyi. To onge ng'ama bro wuoye ni gini notimore ne ng'ama kama to ma ema notim. Koro ibro yudo ni ji mang'eny ling sana sana abro wacho gi Kiswahili mama fua. Mama fua ibro yudo ni ng'eny gi luoko ne ji. Ibro nitie kuma gidhi giriedo ga gibedo alafu ng'ato bro luonge ni bi luokna. To sama ng'ato luongi ni luokne ni to orocho ratichi. Koserocho inilingo nekech idwaro ni sustain nyingi to mondo be rit nyithindi nikech ing'iyo kaka ng'eny mine ng'iyo ga kaka nyithindgi dhi chiemo kaka nyithindgi dhi nindo onge ng'ama miyo mang'iyore ga en owuon. Koro ibro yudo ni odwa ni o maintain bedo kacha mondo pile pile obi unless giwuoyo magiwacho ni ma timore mondo wate wawuog oko wach ni gini timore wanyalo tieke nade nekech en right ni mano sexual harassment and it's an offense it's punishable by law but kokwa wuoye onge ng'ama bro ng'eyo koro mine nyaka wabed oko kae ni wawuo nikech ng'ato ok ang' ne infringe right ni nekech odwa mi stealing moko matin nekech koro ineno ni ithagori. Ato thoth ne yudo ni joma mine kata moko ma luoko wendigi yudo kata ni koseluoko ne ng'ato to ichule pesa moro matin ma maybe okonyal kata konyore go yo makare iwacho ni gidaka daka from hand to mouth ema ni kosewuok kanyo to dhi onyiewo ne nyithinde chiemo achiel ariyo adek. Ere kaka ukonyo joma mine gi mondo ng'i kata ni ero pesa matin monego mi wach ni kiluoko ne ng'ato konego bed ni ng'ato mi kata 100 mano tin ahinya onego bed ni keto standard moro maber mondo at least imbe kata kitiyo gi moko ti save moko. Ma anyalo wacho unless gin gi kar gimoro magiriwore nekech ibro yudo ni ng'eny gi obedo ga kumoro achiel girito ni ng'ato ang' oluo yani gin gi hopes ni ng'ato bro luonge mondo odhi oluok ne otim ne achiel ariyo but ka gin gi kumoro magibedo magiwinjore ni ka ang' oluonga mondo adhi aluoki to mae gima onego bed ni achajo nekech nitie nyaka labor laws oyienwa ni inyalo timo 1 2 3 at a certain rate nekech kata nyiri matiyonwa e udi nitie rate manoketga but en mana winjruok kodi gi ng'ato but kik ng'ato chuli matin nekech koro ifeel ni ok idhi yudo midhi chamo en wuoyo muwinjru ni en kama en mana ni seche moko usewinjoru mitiyo ne ng'ato alafu kiwuok kanyo to ng'ani ok ochuli koro ng'ani be nyaka idhi ishtakie mondo yawne mashtaka nekech otiyo gi ni marach ratichi. To kaka KEFEADO be nitiere kaka forums moko ma maybe ukelo ga joma mine mondo mi upuonjgi yore go eko ma ginyalo yudo go yuto kata empower gi e yore mag yudo yuto to joma mine machalo kamago ere kaka uyudo gi mondo mi ukel gi kumoro achiel mondo tiegi e yo makare. KEFEADO kaka nowacho en agenda concern organization to watiye e community kaka an sana I'm in charge of community empowerment program matiye e community. Koro e community kae wan gi our own community resource persons. Koro jogi ema nyiso agani by the area wani oningo bed ni wan gi meeting machal kama. Koro community members ka gine ma gimiyo wa topic magidwaro ni wa discuss. Alafu wambe wamedo jiwogi gi topics ma wantiere go. Koro mane dongruok mwan gago as KEFEADO. Koro wan watiyo gi gima community members timo ok gima patch waparo as KEFEADO. Jana ma Lolwe TV wabiro kawo yoyo matin kaito biro duoge tielo mar ariyo mar chenro ni mar Duond mine ka odiochieng' ma kawuono e studio marwa wan kod mikai Jacky Milanya ka thuon wach ma bende wawuoye en jiwo joma mine e yor yuto. Kik idhi mabor.
Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine mabende waikonie LTN odiochieng' ma kawuono ka thuon wach mabende wawuoye en jiwo joma mine e yor yuto ka wantiere kod mikai Jacky Milanya mabende wawuoye ewi wach machalo kamaendi. Ka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi, Jacky, bende nitiere like ohelni kata tije moko ma ujiwo joma mine mondo donje mondo mi giyud yuto e yo makare kopogore gi maybe mag timo kata ohand mag uso nyanya gi kitungu? Be nitiere moko ma ujiwo joma mine odonje gi e seche gi eki mondo mi giyud yuto maber? Abro wacho ni kaka KEFEADO sani wan gi program miluongo ni Economic Justice Program ma watimo e nam. Koro wantie gi Homa Bay, nam ma Homa Bay gi nam ma Siaya. Wajiwo mine ni mondo donje fishing industry. Cause seche mang'eny waseyudo ni chuo kende matimo lupo, chuo kende man gi cages, chuo kende miyudo ni gine ma ginyalo dhi e nam kelo omena, but joma mine yudo ni ok inyal dhi nekech society oketi ni ok inyal donje e nam kocha. Koro nekech wan empower gi economically timo mago, yudo ni sani mine mang'eny owacho ni kata gin gidwa dhi gidonje nam mondo gidhi giom omena. Koro mine mang'eny sani nigi boats. In Homa Bay wan gi groups adek mag mine ma sani timo cage fish farming. Alafu wan gi jo Siaya be matimo boat kata gi jo Homa Bay. Koro mai nyiso ni mon oseamua ni koro gimbe ginyalo timo gima jowete gitimo. To ok wawach ni ginyalo timo mabeta, but ginyalo timo nikech dhano wadgi timo. Ma gima dhano ema timo. Ok nyal tamo dhano wadgi. So be wang'iyo ni mine adi manyalo donje pur. Ka groups mwan go Homa Bay nitie joma timo horticulture. Gi nini wan gi joma timo poultry. Koro wantie gi dongruok ma different. Kisumo kae be antie mine ma ndalo COVID ni. Nwa wuotho to atimo assessment gi mine manigi gi ng'ol ma different. Nwatimo Kisumu, Homa Bay gi Siaya, cause go e counties though watiyo in Western Kenya as a whole, lakini koro nwakaw counties adek gi mondo wane ka gima watimo ni be en gima nyalo bedo for long term, koso en mana gima wadhi timo for sani. Koro kanwa yudo mon gi wapenjo gi gima ginyalo timo. Koro nitie joma nowacho ni gitimo ohand maka, ohand mtumba, ohand alot gi nyanya gi kitungu gi ohala matindo gi. Koro nwakonyo gi. Koro sani feedback maginyisowa ni gini opik. Nitie moro mane pok otimo ohand uso nyanya gi alot, to nwatero ne. To chieng'no notieko nyanya crate achiel. Ma sani owaro. Macha ni omiyo gi as a grant. To koro sani pesa faida manoyudo kacha ema koro odongorego. Koro mawacho ni mon nyalo timo gimoro amora koketo pache e gini nikech odwa ni sustain odeni. Thothne yudo ni jomoko kata kakiwacho ni nutero ne joma mine moko kata nyanya mondo gius. Jomoko kadwa chako ohala be encourage gi mondo gikaw kata hola kata loan e bank kanyo mondo gikete ohala ma gidwa chako ni. Kosu encourage gi mondo gichaka gi pesa matin ma gin godo no mondo eka gine kaka gibodongore mbele kuro. Seche moko inyalo chako gi pesa matin mintiere go. Antie gi ng'ama no chako gi 50 bob. Nekech nodhi e chiro okawo skuma mar 30 bob gi nyanya mar 20 bob. To kano biro uso to yudo profit mar 50. Koro ne en gi 100 bob. O save 20 shillings, odong gi 80 shillings. 80 shillings gi ema kendo chako dhi to ouso go. Owero go to biro uso. Koro pole oande oidho. Lakini en pod oluoro kaw loan. But wacho ni wantie gi women fund, wantie gi youth fund, nekech nitie young women man pod nyalo kaw fund cha. Wan gi fund mar jomong'ol. Koro ka wanyalo kaw funds gi nekech king'iyo Kisumu ng'enywa ok kaw funds nekech waluoro duoko, waluoro olo loans mondo ang' waduoki. But king'iyo funds gi en gima onge gi interest rate. Koro kinyalo kaw mostly miyo ji mantie groups. Kunyalo kawe groups nikech sani wan gi programs ma different ma wuoye women economic empowerment.
Last year nwatimo the same program in Kaloleni to atime in Homa Bay. To mine sani feedback maginyiswa ni negi se apply for funds gi. Gin gima girito mondo pesa ni odonjnegi. Yeah, to be wanyalo wacho seche moko wapuonjo nyaka nyithindwa ni mondo chak businesses moko matindo kata savings. But nitie kaka jonyuol be wasechako kawo advantage gi nyithindo. Nyocha nwantie e town kae. To ayudo ka nyathi uso sabun, liquid soap. Koro obiro monyisi niya, nyiewa nikech aonge chiemo machamo. Mano iwacho ni parents are taking mano child labor. Token gi maber. Koro kidwa puonjo nyathini, eri kata use dhot kae. Ini wuogi dhi town, ini dhi us marino e town, but nyathi nyalo nyise ni maya pimo 50, maya pimo 100, but use dhot ka kikangi wuogi ka jirani ang dwaro tangi gamne. But ok ni watero gi e town nikech mondo koro gi wuothi, nyathi otingo nyathi e toke to biro ne ng'ato, koro chalo nyathi makwecho. Mano gima rach. To iwacho ni utie counties mopogore opogore, to seche musejiwo mine gi eki mondo mi ochak ohala mopogore opogore, nitiere ga follow up mutimo mondo neka mine gi ohala gi dhi mbele makare kose nyachopo kumoro ka nikech ohala inyalo chako tiyudo lal kata iyudo profit maber. Nitiere follow up mutimo, to kusetimo follow up gi ere kaka udhi mbele gi jiwo mine machalo kamago? Watimo follow up, emomiyo nanyisi ni nwan gi ng'ama nwa nyiewo ne nyanya galot Kaloleni, to ouso first day to nyanje orumo, then onyisowa ni ochako waro. Wan gi ng'ama ne uso manyata, nowamiye alot gunia achiel, to nouso sani ene makoro wero ochalo distributor kanyo. Koro manyisi ni my success stories mag ji ariyogi, to ging'eny. Nwayudo mon 40 manwatimo negi Kisumu, Homa Bay and Siaya. Yeah. But nitie moko manyisi ni oande ok dhi mbele. Nitie ng'ama nowacho ni en odwaro gige plastics gi. To kanwatero ne, en oduogo wacho ni nitie competition mani malo, okoneko gige negi nyalo dhi. Koro wachako wapenje ni ang'o monyalo timo machielo. Nikech sama ng'ato osekonyi onego bed ni iparo ni ere kaka nyalo jiwora kian mondo kik ategemea ng'ani. Nikech kibedo ni idwa konyo ng'ato pile, kinyoko bitiyo matek mondo embe grow. Yeah. So mine gi eki ma ukonyo gi mama mora mora nyabire ofisu mondo ukonye kosere kaka uyudo gi? Nitie magocho nikech noseneno mar nyawadgi. Nitie jok mabedo recommended kaka nawacho ni wan gi our own community resource persons. Koro community resource persons ginyisowa. To sama ginyisowa, wambe nyaka wadhi watim assessment kiwan. Nikech okabira ni koro adwa konyi. Nikech magi donor funds, ok en pesa wa. Yeah. To donor nyaka approve gima dhi miyo ng'ato. Yeah. Koro wach ni mogiko tudore gi thuon wach mabende wawuoyo kama kawuono jiwo mine yor yuto. Ne mine ma maybe nyabedo ni ne nyama ng'iyo kamera mondo iwuo kodgi. Anyalo nyiso mine kik wabed ni warito, but wuo kacha mondo igol duondi oko mondo ji owinji. Ka ng'ato dhulumui ber kiwache nekech en gima timore, to the only way ma wanyalo weyo gini mondo kik timre en mana ka wawuoyo. Kifil ni nyalo timo ohandi moro, kifil ni nyalo manyo tiji moro mondo time. Kik ng'ato nyisi ni ok inyal timore, onge gima ok nyalre. Gik moko te nyalore. Yeah. Kama Lolwe TV de wagomba inyadhi mbele kod chenro machalo kama indi, lakini nyisa ni samarwa mano miwa la oserumo. Gikanye mochope giko mar chenro mar duond mine mabende ne waikoni e Lolwe TV odiochieng' makawuono. Kathuon wach mabende ne wawuoye en jiwo joma mine e yor yuto. Kaka ng'ama miyo kikibeda manya gino mabende inyalo timo mondo mi ngimani kaachiel kod mago eko mag joodi odhi mbele yo makare. Nyaka kendo warome chenro machielo, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Erokamano.